Mosenindo Papa Francis obedo papa mokwongo ma okelo lokruoge mag paro ma okelo picha manyien mar din kopere. Papa ni chakre okaw telo e higa mar 2013 oyango kendo rango johera mag chwech achiel gi wang' mamuol kendo e higano ne ochiwo thuolo ne jodolo masiro paro mar hera e kit chwech achiel ka gwedho johera mag kit chwech achiel bende ne orwako. Kaka Judith Omondi lero, ne en gi paro mar yawo dho ot ne jodolo mamine kaachiel gi kelo kwe e pinje mag Islam e kind mamoko. En tho ma kamoro nyalo kelo lokruok e wi paro moko ma Papa Francis ne obirogo e din mar kopere, paro ma opogore kod mag jodolo mane otelone. Papa Francis iparo gi golo ng'eto kaachiel gi chung' ma otegno ahinya to e weche mapok ne orwak ahinya kod jokanyo mag din kopere. E higa mar 2013, bang' donjo e apisi kaka papa, Francis ne ochiwo thuolo mar bedo mar jodolo ma yie kod paro mar hera e kind chwech achiel, ma en paro ma opogore gi papa mane otelone. Bende e higa mar 2020, Papa Francis ne opuodho okang' mar chik mar rito ratiro mar johera manie kit chwech achiel e kanisa. Ma ne oloko kaka kanisa osebedo ka ng'iyo ji abilagi. E higa mar 2023, tok ng'etono, Papa Francis ne oyango ni kanisa biro gwedho keny e kit johera manie kit chwech achiel. I think Pope Francis really wanted to have conversations about the future of the church. He hosted several what are called synods in Rome, big gatherings of bishops and other Catholic leaders, often telling them to keep no topic off the table. He allowed those discussions to include controversial items such as ordaining women to the diaconate in the Catholic Church or better ministry to LGBTQ members, things that before Pope Francis were things you could not talk about in the global Catholic Church. E higa mar 2016, Papa Francis ne oyango ni kanisa biro yawo dhoot ne ji manie keny to owere mondo mi ochak sudo ka giyudo komnio matakatifu. Mae ne ondiki e ote mar Amoris Laetitia e higa mar 2016 kendo mae ne one kaka yorno mar golo kendo ketho ohinga ma osebedo e kinde ma okalo. Mopogore gi papa mamoko, Papa Francis ne ojiwo telo mar joma mine ahinya to e log tich ma Vatican kane ochiwo paro mar bedo gi jodikon mamine, paro ma nyaka sani pok ne olosie moromo. Francis really changed the church in a number of ways. I mean, he's changed the whole style of being a pope. He changed the priorities of the church in terms of its pastoral practice and its public policy. He opened up the church for more conversation and debate and discussion. These are all dramatic ways that he changed the church from what it was earlier. E higa mar 2018 bende, Papa Francis ne oluoko tiend mabuse e jela kama ne oting'o mine kod josalam, gino mana pok otim kod papa mamoko. Francis ne ojiwo paro mar achiel mar oganda kendo rito ratiro. Mae ne onenore ka ne omanyo kwe e pinje jo-Arabu, josalam, jo-Yahudi kata Jews. Tumemwona Sudan, tumemwona nchi ambazo ni zinapigana majuzi hapa juzi. Nia yake kwa watu wa Gaza na watu wa Ukraine kwamba vita visitishwe, waache vita. Nia yake ya kuwa watu wawe na uwiano katika sehemu kadha wa kadha. Aliwaalika hata hao wakuu wa serikali ya Sudan kule Roma, wakakaa nao siku nzima, wakasali. Moko kuom paro kaka tend joma mine mapok ne oketi e tim, oketi rameny ka bende mabiro kawo kar Papa Francis biro siro mondo dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV.